Yudo ka seche moko wan gi thuolo kendo wan gi desk mwawuoye gi nyithindo gi mondo gibedi ka ging'eyo ni gimokelo gi no e maduong' molo gimoro amora. Yes. Gin gik mage maricho ma samoro useromogo sama interact gi joma odonje mbalariany manyien? Okay, those are challenges moko seche moko wayudo en mana ni because of kaka ing'eni time bende ringo to wan gi admissions, ibro yudo ni seche moko ing'eni nowadays ji ose advance into from analog to digital. Koro yudo ni seche moko admissions mwatimo gi itimo gi through platform mag online mondo accuracy obedie, nikech ing'eni weche mag mibadhi ema ineno ka system gi konyo wae e block. Koro yudo ni maybe chieng admissions kake koro next week ibro yudo kwa nyalo bedo gi overflow makata seche moko system nyalo fail. Okay. Seche mo fail no mago challenges mwa yudo ga ahinya, but again apart from mano ang'e ni wan ga gi technical teams ma will not make things bed ma slow manyalo interfere with admissions. But again challenges mwa yudo kendo gin seche moko gin mana weche mag omenda. Jonyuol ing'eni tiyo matek to kendo sani piny no duogo ma obedo manyap matin. Koro yudo ni seche moko weche mag fee nyalo miyo yud ka there are number of students kata mana jonyuol nigi pek ahinya. Koro yudo ni seche kailago bende wan gi department ma deal gi such cases go nitie mang'eny, nikech iyudo ka sani ok yud ka sirikal nyocho wacho weche mag bursaries and help. Tiyudo ni weche mag help and bursaries seche moko ntiere delay. To nyathi be ing'eni osewuok ka milambo kucho biro nyaka koni. Koro yudo ni challenges go bedo ga and waneno watema kake wanyalo mondo at least kik waduok nyathi dala, omed mana bedo kodwa as we wait maybe kata ka janyuol plan mondo yud weche mag omenda mag chulo mag fee. Yes. To kuom student owuon, kech magi ji ma wuok e backgrounds mopogore opogore, giwuok